ji timore. Wase wito timbewa, kitwa gi timbewa. Ka nyalore, joluo ma jotelo, miketo ni jodong luo, gi wakeini, obed piny, one kaka inyalo kelo konyruok e oganda wa kata e Kenya mangima. To ka duoge wach mar tho mar joma mon sani, en gi yore ariyo. Yo mar achiel en dak marach, to kod midhiero to kod dhier. Yo mar ariyo, ohala nitie miloko kod dend mondwa, kota kod nyithindwa. Ohala no ema jogi okoyie lose kata dichiel. To nyaka dwar yo miloso kode wach mar ohala mar internal organs. Fuondi mag del. Fuonde mag dhano. Manyiso ni nkech thothne joma iyudo ka otong'e fuondi moko bende koro mago nene onge ga ni ng'ato nyalo tho tiike ka wiye onge. Nene ok inyal yudo ni dhako tho to otho gi thuno achiel to neno Nyasaye omiye ariyo. To gi onge kuma giweyo kata wange ni duti godi golo. Magi gin jogo matimo ohala. Mamano en group achiel makoro mwach more dangerous than even mana lose mar tircha. So mar mon e Kenya mangima nyaka tim gimoro mondo stop immediately. To kotamore, wan joma mon, wan kod teko ma stop over 1 week. You know how? Manene President machon Moi otweyo Koigi Wamwere gi jomoko. Detained without trial. Higini. Mon ne wawuok bwadhio Uhuru Park bwanindo kanyo jumba 2. Ma ok wadog udi, onge luoko sadi dichuo, onge tedone, nyithindo be wawe kodok kanyo. Ma en koro ne kako bedo kod tije to bende dhi nyime. Iwinja. Moi no dhi bogonyo Koigi. Bang' higni 3 ogonygi giduto. Nikech wuon notho to tame biro yiko wuon mare. Sani sa ochopo. Manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration